nyithinde skunde. Erokamano Joyce. Kaka wacho mbele kacha, rit mar nyithindo mondo kik choch ratichgi en ting' mar waduto. To ahinya koro stakeholders man machiegni kaka duol mar TSC mochung' ne ndiko jopunje to gi heads of institutions gi school boards of management. Ang'o monego gitim? The heads of institutions oromo beni implement clear policies to gi kaka jaloso wadwa ni e wacho. Orientation is key. Sama ng'ato donjo e new workstation, owinjo beni bedo treated ka ng'ama manyien. Tikoni ni in our institution, mae culture to magi mae gima wa uphold. To kopo ni ikier mi donjo ka, to wan wabro luoko lwetwa. Ma wabed kama ni mani ok timre. To mondo mi ma odhi maber, jatend school ema nyaka bed role model. Nikech, sorry to say, ntiere moko mi yudo ka jatelo ema lead. Koro jopiny gi luwo bang'e. Koro jatelo kang' ne los marach kata kwed wachni ningeche en owuon en gi madoa. Koro jolu bang'e gi bro luwa nikech ka koro jidwa fulre to gibro kone ni fine, wan waonge shida, report wa to wan gi evidence. Koro gini dhimre. To kiyudo school ma the head himself or herself ochung' kacha to oler ka pamba, kanyalo wacho kamano, iyudo ka joma ni e bang'e gi iluor nengeche inang' idwa chako nade, to bro penji ni ka an machung' ne skundni ema pok inena katimo gima kama, koro iti dwa chako gi kanye. Koro mano dhimo gima chal kamano. Mar ariyo, oromo beni the heads riwore gi board of management to giloso clear communication channel. Nyithindo owinjo mi like suggestion boxes ma nyithindo remain anonymous. To gi report incidences. To incidences gi kobedo reported to okinyal bedo condemn nekech samoro yudo nitiere nyithindo mabe moro dwariga titamri. Koro nikech nitiere suggestion box obro dhi to allege mopogore gi gima nokelo. Koro suggestion box koketi to inyal tim analysis mar gigi, then koro kose yaw ting'iyo ni nitiere yore minyalo non godo gini mayudi. Koro koyudi tikawni hatua manyien. Migao mar kata duol mar Teacher Service Commission oromo beni tiyo machiegni gi sikundegi. To winjo beni timo periodic audit. Nikech inyalo yudo ni moro kako ndik nyathi e school, japuonjo ndike e school, kes notimore, gini nodhi molal, noruche kamoro maonge gimobedo. To kantiere ga periodic audit ma ji ong'eyo ni sasa inyal kel impromptu just to have a chat with nyithindo to timo audit gima timre. Nyalo dhimo pek ma ji nyalo gombo mondo mi otimre nade obed godo machiegni. Koro TSC owinjo beni timo retooling gi pacha on the TSC Code of Conduct and Ethics through jotende mantiere at various levels. Nikech iwachoga joluo wawacho ni parnegi kata ging'eyo. Periodically kiparoni tibro yudo ka gini siko ring a bell ewi makidwaro ni dwa timo mopogre gi kaka winjo bedi tiyudo ka buok moro ntiere. Koro mano e kaka anane gi korka kora.